wuoyogono mana ni kare gimomiyo ing'eni Oburu an gi masire ne mondo bed party leader ahinya en ni ong'ama nigi experience malach kabisa e siasa kendo gi kawuono to ODM abe party maduong' Kenya ka to kata mana East and Central Africa kae experience ma en godo omiyo dhoge ok nyal kier ahinya to ka wan gi welo nyoto program manyoro ne kero dhi e Kisumu en gino ma jotend sirikal duto nochope kendo ineno ka nyaka jalopo ker mar piny Professor Kindiki bende ni kanyo in Swissdom nyaka ne owuo mariek manyalo miyo jotelo duto mantie bed comfortable nikech ing'eni sani neno ni ka ODM odhi e twak gi UDA kaka gisewacho ni gidhi machiegni ni nikech mane party mokwongo gidwa go twak ng'ama nyalo nene na on this face value to ng'eyo ni kopo ni dhi e twak to nego bed gima bar ma kukawo maduong' to wakawo matin. Koro ing'eni mano gima ka ODM nyalo chako wach sani for example ni mano koma wadwaro odek iwacho ni inyalo puko chak kata kapok ochopo e mesa matwak ji nyalo ng'e pacho. Koro ato kaka noburu wuoyo no to kane rachne ok onego bed ni koro ji neno ni osego bade piny oyo ok ogo bade piny en mane wendo kolimi to en wendo modwago go mbaka mbele kamoro kanyo to ing'eni gi coalition gi to kelo emotions mana kaka iwinjo wacho no ma ji expect ni ka UDA osekawo ma to ODM nyalo bedo ni kawo ma nyaki wuo moro mariek mamiyo wendo be mor ka en e gwengu to men diponi e kinde ma ida ni wendo bed gi mor ni diponi kanyo mantie miriambo e siasa ko maduogo twe oganda mbele niwacho ni roko dwa kom ni ang'o timore kendo siasa ting'eni pile Cleophas en karata kendo en a game of interest to iwinjo ka mbele kamoro kacha be neno ka ODM chairperson mama Governor Gladys Wanga kano wacho ni wadhi negotiations kendo dhi bedo bar mar 55 embi neno mana ka wachne no chal mana ka gima ochuojo moko kendo wacho ni oyo ko nyal dhi ka waseketo ultimatum ni ma wadwaro but ananeno mana ni mama Gladys Wanga be wacho mana maber nikech in the interest of ODM party party ji loso mondo olos go sirikal kendo kidhi e mesa tidwaro ni jogi ni yud man maber koro asa chairperson mar party nyako mi mana joga na chir ni kata wan kodhi negotiate mondo wayud nus mano be ka jogi ni bedo gi chir koro siasa being a game of interest ok inyalo wacho ni koro ma oriambo ni to mbele ni biro bedo kamache wuoyo ananeno ni in wisdom mar Oburu wuoyo kamano nikech ji osebedo ka dhire kata dhiro party ni oyo wan kodhi e twagni to twagni nyaka beda ni koro nyaka kelno lemo madongo ma be lemo maduong' bang' ker ten na deputy president koro ato kanene ni miriambo